Chelo kendo majaber nyakwara Ramogi marwaki ni machiegni e weche manyien kokalo e Ramogi TV, weche manyien mag ang'ich welo odhiambo makawuono mar tarik 29 dwe mar adek 2023 nyakwara Ramogi. En bende otieno ma abedo e lo Trevor Mbija wan gi weche manyien na mawasei kuni kendo dani wakitni gi yora adimba mago mosetimore gwenge mopogore pacho kaachiel kod bende matucho motenore kod piny Kenya ka iwacho gi kowuok e pinje maoko. Weche mabende nyakwara Ramogi omedo luwo odhiambo makawuono gin mago motenore kod wach mar ng'anyo ma jo Azimio la Umoja One Kenya pod oramo ni kiny dhi nyime kaka ne gisesingo. Gavana ma Kisumu Oriko Motelo ne owacho ni ng'anyo onge Kisumu kapok chieng' odonje ode to loko paro kowacho ni ng'anyo mamuol biro dhi nyime Kisumu. Nyakwara Ramogi mago masani to koro sa 3 mar otieno kawuono ni e chenro mar buch jopiny wadhi bedo kod wendo marwa kama wendo marwa iluongo ni bro nyisi kaendi wendo marwa iluongo ni Eric Omondi nyakwara Ramogi ma picha neno kanyo wadhi bedo kode oimore e buch jopiny. Osebedo ka en wendo piny owacho kendo bado kela osebedo kama ke chieng'ni joma okala ka pok ogoye gi bado kela kata bangli mar obila miluongo ni ratege mag obila mitiyo godo lwedo ma ke tinde chiegni juma ka juma. Ang'o momiyo ma timore? Dinitie gimoro madhire mondo mi otem dhiro lokruok ahinya to kero ne ratiro mag oganda kotenore kod weche mag chiemo kod neno ni jood bura ochopo dwaro margi mar chik. Kang'oromo sa 3 otieno wan kod Eric Omondi live Ramogi TV oimore makawuono. Kao kamano nyakwara Ramogi weche manyien mag ang'ich welo sani mokwongo ayudo ni thund weche. Sasa mambo ya kesho tutaendelea. Sawa? Si tutaendelea? Tuendelee tusiendelee? Ogai mar Azimio Raila Odinga oramo ni ng'anyo kiny pod nitie ka gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o bende koro go bade piny kendo yiene jo Kisumu mondo bag ng'anyo mamuol. Kendo kaka ndik manong'ere daher mondo mi en kaachiel kod senator ma Kisumu Dr. Mujenda atis gidonje mar mondo mi gine kaka ginyalo konya mako garama no mondo kaka nyalo kelo nyathina. Anyuola mar rawera mane onegi ng'anyo manotimore chieng' wuok tich e boma ma Kisumu koro kwayo kony mar ike dalagi Alego e kaunti ma Siaya. Women of integrity is what we are honoring today. The question therefore to us who are leaders today, what will people talk about us? Mosenindo mama Grace Akech Onyango oyuagi kaka miyo mane jahera kendo mohero dongruok e alama notimne ringre mare e boma ma Kisumu. Nyakwara Ramogi machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo Ramogi TV weche manyien mag ang'ich welo chakore sani. Jaloko marwa iluongo ni Elizabeth Otieno ber kodwa chakruok nyaka giko nyakwara Ramogi mag weche gi waiko ni mathoth ahinya ka in ng'at madwani ong'e weche matimore e gwenge mopogore piny Kenya kod pinje maoko. Ramogi TV e odwa inyalo tudori koda e nambari 3600 mian wach miparo kotenore gi weche manyien kindiko na ote machuok kata SMS. Bende nyalo luwo weche gi kokalo e Facebook page mar Ramogi kata Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV kaachiel kod Twitter handle marwa en @Ramogi TV KE. Weche manyien gi nyalo luwo ka idhi e Facebook page mar nyakwara Ramogi achiel kachiel gi sani oketgie ka follow George Bati Daddy Cool. Machiegni nyinga en George Bati. Nyakwara Ramogi e gima nenore kaka pek mar duond jong'anyo. Gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o ogo bade piny kendo yiene johera mag Azimio manitiere alwora ma Kisumu mondo mi kiny otim ng'anyo. Kata kamano Nyong'o okwayo jopiny mondo mi orit kwe kendo okonyo bila e ng'udho oko jomaundu ma osiko ka duodore kod jong'anyo kendo nyayo midhiero kaka moseneno e ng'anyo mokalo. Nyong'o lero ni ochopo e paro mar chiwo thuolo ne oganda jo Kisumu mondo mi otim ng'anyo kaluwore kod lalruok mapek ma gibedo godo to kod dwaro mar oganda jo Kisumu. En ni mondo anyis jopiny ni kiny watimo maandamano kaka nyicho watimo wuok tich. Nikech kata na wacho gokinyi ni mondo wawe matin wasego mbaka the whole day chieng' mangima gi jotelo to gi jo Kisumu to ji yiere ni kiny watimo maandamano
to njore mang'eny ok nobedie. Kendo wakwa jopiny ni mondo kik njore bedie. Wang'e ni jomoko osekel ka kendo kata wuok tich ne gintie. Jomokel ni mondo keth gik moko. Koro wasewinjre kaka jogi biro mako, kaka biro neno kaka jogo keth gik moko. Nikech mano watime wuok tich nodhi maber, lakini nitie jonjore moko manoketho gik moko kuonde moko kendo nohinyo jowa. Emomiyo nawacho ni wayueye matin, lakini kwaseloso odiochieng' mangima gi jowa to gi jotelo magwa, waneno ni warita misip pod wadhi nyime. Omiyo ka en jatelo to nyaka iwinj jopiny. Ramogi nitiere dholuo moro ma oganda tiyo go ni nyathi ka nyathi otuge dhodgi. Bang' ne gavana Nyong'o golo wach ni gichungo ng'anyo ma Kisumu, kendo oganda ma Kisumu nowinjo bed ni dhi riwore gi jo Azimio mamoko e ng'anyo ma Nairobi. Gavana ma kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ne oduoko gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o ni ok obiyie mondo jogo mawuok Kisumu tim ng'anyo e kaunti ma Nairobi. E milome mare Sakaja okoni Nyong'o ni kaka osiro loch gwenge owinjo bed ni otimo mana ng'anyo e kaunti ne ma Kisumu maonge ng'anyo ma itero Nairobi. Sakaja bende ne olero ni kaunti ma Nairobi bende ok bi rwako ng'anyo mag jo Azimio kaluwore kod rochruok arita kwe kod lal ma oseluwo ng'anyo ma kamago. Odhi nyime nyakwa Ramogi, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni piny owacho oikore mar rito mwandu jopiny e kinde mag ng'anyo mag Azimio ma dhi nyime pacho ka. Jatelo no omedo wacho ni piny owacho mar jatend piny Kenya William Ruto ok bi bedo gi winjruok moro amora kod riwruok ma kwedo kata maketo piny owacho tesre. Ne owacho magi kinde mane oyuoro e nyasi mar chiwo bas ne skund sekondar ma Kangocho e kaunti ma Nyeri. Osingo ne jo Kenya duto mondo mi kiny giyaw kuondegi mag ohala ma gidhi nyime gi ngimagi ma pile pile, kowacho ni piny owacho biro chiwo negi arita makare. Bende giwacho ni gisingo chiwo arita ne mwandu mag jopiny, kendo mago mag jopiny mani kod mwandu mathoth kod mago ma ochando kanyakla. Jogo ma omeo bende koro nyisi ni nyaka rit mwandu mag joma ochando, kagiwacho ni ng'ata ng'ata mabiro ketho mwandu mar nyawadgi onge ng'ano ma ibiro dewang'e. I want to assure the people of Kenya that tomorrow Kenyans should go to work and open their businesses. The government has made elaborate and adequate arrangements to protect life and property. The government has a constitutional mandate to protect life and property of the rich and the powerful. Equally, the same government has an obligation to protect the life and property of ordinary Kenyans, property being destroyed at the instigation of the rich and the powerful. Duol mauchune kero ne ratiro mag oganda e pacho ka KNCHR koro kwayo oganda duto mondo mi orit chike kaachiel kod ratiro mar ng'ato ka ng'ato, ahinya to e kinde mag ng'anyo ma ibago kod kweth mar Azimio la Umoja wan Kenya pacho ka. KNCHR ojiwo duondgi kod grube mamoko e kwedo chocho ratich jofwambo kod joma ng'anyo ma osebedo katimore pacho ka nyaka ne ng'anyo chakre e pacho kaendi. Riwruok mar okinde gi jong'ad bura e piny mangima International Commission of Jurists wacho ni ponono ni ji okotang' to akwede kod ng'anyo masani dhi nyime pacho ka nyalo biro duoko piny Kenya e gik manotimore e tulo ma 2007. Simfrus Okinda miyo ler mar wachni. Odong' seche machuok kende to kweth mar Azimio dhi e ng'anyo margi mar ariyo jumani ma kakwayo koro pong' mar luongo twak mar rito ratiro kaachiel koda mar nyayo kwe e pacho ka. Duol mochung'ne kedo ne ratiro mag oganda e pacho ka, Kenya National Commission on Human Rights, wacho ni thoth oganda ma pacho ka osechoch ratichgi nyaka ne ng'anyo chak bagi e pacho ka. Tie moko manogo momagi gi jokwoye moko mane odino negi kibira momayo gi gik gi mohinyogi. Mae notimre ne local media nyaka jo media manoa oko. Kane otelnegi kod jakom mar KNCHR Roslyn Odede, duol no kwayo oganda duto mondo tigi thuolo ma ochiwnegi kod katiba ma pacho ka e yo makare ma ogichocho ratiro mar jomoko. Ng'ato ga ng'ato okaw ratiche
e yo maler kalure gi chike moko ketho ne nyawadgi mare. Weche go sirko jokedne ratich oganda mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi mawacho ni weche manyalo nyayo tulo sani opong' e dho jotelo kendo nyalo biro tumo wi oganda mawuok e dhoudi mopogore opogore. Gikwayo oganda mondo nyakwe ahinya e kinde maginie ng'anyo. Waandishi wa habari wako na haki ya kufanya kazi yao kulingana na wajibu wa sheria, sio kwa dhulumu, kwa intimidate, kuwashika ili dunia isijue kuendelea nini. Kuna wanasiasa ambao wanatoa cheche za moto, siasa za uzi sindano, za kushona na kufumua. Wanajipiga kifua. Sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunawaambia waache masuala hayo. Lazima watu wazungumze na watu ni haki yao, tunarudia, waandamane kikatiba na bila kuvunja sheria. Atuta nyamaza, tuna document. Kwa machielo riwruok mago kinde ma piny ngima mano ICJ wacho ni ng'anyo mosenene pachoka chal ka ng'anyo mane oneno motelo ne tulo mane okwako pachoka e higa mar 2007 ka gikwayo jotelo mondo oket winjruok mabiro nyayo kwe e pachoka. The protests closely mirror the events of the post-election violence in 2007, where political incitement led to atrocity crimes that resulted in mass killing, sexual and gender-based violence, grave injuries, and internal displacement of masses. And this triggered the jurisdiction of the International Criminal Court. Bende giseyo dwaro mar jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki mar chwalo paro mar loko chik ahinya to motenore gi ng'anyo. ICJ Kenya is also alarmed by the statements of Professor Kithure Kindiki, Cabinet Secretary to the Ministry of Interior and National Coordination, that he would present to Parliament proposals to alter the Public Order Management Act, many of which are unlawful. Gidwol mathoth ma osebed kijiwo e winyayo kwe kendo kelo winjruok e pachoka. Riwruoge koro geno ni odiochieng' makinyi kazi miyo ni e ng'anyo margi to kwe biro betie. Ahinya ka gigeno ni twak mariwo wi oganda ibiro bagi machiegni. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya ramo ni onge dok chien e bago ng'anyo masundo piny owacho mar Kenya Kwanza. Kotelnegi kod ogai margi Raila Odinga, jotelogo wacho ni obila ok bi bogi ka gikwayo johera magi mondo kiny owuog mar bago ng'anyo mamuol. Eric Owenga ni kod ler mathoth. Romo mane obagi gi jodak ma Kibra kama oting'o ganda jo-Wanubi, jo-Kristo gi jo-Hala tok tulo muoche ka dagno wuok tich mogotieno. Masira mabende noweyo ka oganda buora yudo lal tok ng'anyo machieng'no. Kwayo ne en mar dak gi kwe kaka oganda. Watu wetu askari, watu walikuwa compromised kwa sababu pale DC tuko na GSU na tuko na police station ambayo ilijengwa na pesa ya umma, na hawa kuweza kurespond, kuweza kuenda kuchunga mali, na vile vile wale wetu waliumizwa. Lazima tusikizane hapa. Tumeishi pamoja Wanubi na wale wenzetu wa Jaluo na wengine wa Kikuyu, tumeishi pamoja Kibra, hatujakuwa na shida kama hili. Na lazima tukitoka hapa tutoke kama mandugu na madada. Lazima tuwashukuru na lazima tuangalie na macho mingi. Wamesema hapa vile ilivyo, na unaona mmekuwa pia wanyenyekevu. Na mzee naye amekuja hapa akasema kule kulikuwa mahali pa Wanubi. Lazima tupate suluhisho. Odinga kata kamano no kawo thuolono mar chung' kar tiende e wach mar ng'anyo ka olero ni onge dok chien chopo dwachgi kama oting'o sundo piny owacho mondo dwok piny nengo ngima. Tusiporekebisha yale ambayo yalifanyika mwaka jana, hata mwaka 2027 utarudia yale namna hiyo. Kutakuwa na haja gani Bwana Kalonzo kusimama, au Wajakoya, au Martha, au Eugene, au mtu yote kusimama kama hakuna uwezekano ya wao kushinda? Hata ukishinda wanatangaza mtu mwingine bandia. Mambo ya bei ya unga na bidhaa zote ambayo bei imeenda juu, tuna haki sisi kwenda kuambia serikali washukishe hiyo bei ya unga ili Wakenya wawe na chakula cha kutosha. Jatelo nonose jatend piny William Ruto kumloko toke ne midhiero ma jo Kenya kalo e giasani ka ogeto mana ywayo machiegni pinje jowagunda. Hawa nchi zingine ambao wanasema ni demokrasia, hao yote wakati huu wameangalia pande nyingine.
kwao haiwezi kufanyika, lakini hapa wanasema ni sawa sawa. Tumewaambia hao nchi zingine waacheni wa Kenya wasuluhishe mambo yao kama wa Kenya. Kwa hivyo hakuna haja ya Bwana Ruto kwenda kule Ujerumani kuongea juu ya mambo ya Raila sio nini hapa. Kwa tuongee hapa Kenya. Fungua sava. Eromono mabende no yore gi nyangile mamoko mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Jeremiah Kioni e kind mamoko. Odinga no kutumosuo gi jotelo mamoko mane oyier e bwo kweth mar Azimio makoro sani ogwenyore kode e paro kendo tiyo machiegni jatend piny William Ruto. Kwa hiyo nitamwambia Bwana Ruto hapana, waache hii mambo ya kununua wabunge hapa kama nini, kama kondoo au mbuzi kwa mnada. Kama unataka wabunge wengi, wache warudi kwa wananchi. Kalura kod kaka obila ne orakre gi jong'anyo chieng' wuok tich, Azimio nobedo kod ote makende ne ogai mar obila mathur ka Jafet Koome ahinya to ing'anyo makiny. Mambo ya kesho tutaendelea. Sawa sawa? Si tutaendelea? Tuendelee, tusiendelee? Haki haitapatikana kama hatutasukuma hii serikali. Na ndio sababu kesho we are confirming ya kwamba our demonstrations are on. IG Koome, we served you with a notice and we'll serve you with no further notices beyond tomorrow. Bang' romo gi jotelo ma Kibra, Odinga gi Lange bang'e ne obedo gi romo gi jotend din jokopere mar podo wach ewi kaka piny Kenya dhi. So tumekuwa na muda mzuri wa kuzungumza, tumejaribu pia kuelewa Mkenya wanavyoumia na pia changamoto ni nyingi, lakini tusiende zaidi tujiumize. Kwa hivyo tunaamini maombi, tutaombeana na tunaamini kwamba it is possible to get this country back to where it was. These demonstrations must be peaceful, and we also urge those who are planning to try to disrupt them to desist from doing so. Seche malit ma siasa koro medo tedre e thuruka, wangi duto koro ong'eyo odiechieng' ma kiny tich ang'wen kuma riwruok mar Azimio la Umoja motelo kod Raila Amolo Odinga oramo ni gibiro bago ng'anyo maduong' e thuruka mar sundo sirikal mondo ne ochopo dwaro magi. Eric Owenga, Ramogi TV, Upper Hill, Nairobi County. Jodolo mawuok e kanisa mopogore opogore omedo kwayo jotelo ma pacho ka mondo ti kod twak mar kelo winjruok e kindgi kendo tieko ng'anyo madhi nyime e pacho ka. E twagi gi jofwambo, jodolo go kokalo e ote manosom kod Bishop Jonah Obonyo, giwacho ni jo Kenya nyaka yaw wang'gi kendo giket piny Kenya mokwongo ne dwaro margi. Ginyiso obila mondo mi oluw chik e kinde ma gichiwo arita kendo kik giti kod teko mathoth manyalo kelo hinyruok ne jopiny. E kindeno bende gijiwo rowere mondo kik yie ti kodgi e weche manyalo rocho arita kwe ma osebedo e pacho ka. Tumekuwa na tukio la wahuni ama watu wabaya kuingilia mali ya Northlands Farm na East Africa Spectre kati ya mali zingine za watu hapa nchini. Ijapo katiba inakubalia maandamano kwa mwananchi yeyote, tunahisi ya kwamba maandamano kwa sasa sio ndio suluhisho kwa shida zetu ambazo tunakumbana nazo katika nchi yetu. Tunaweza tukatumia mbinu zingine tofauti, hata kutumia vipengele tofauti katika nchi kuleta suluhisho ya matatizo tulio nayo. Ramogi wadhi nyime kendo wang'iyo mabedo tudore kod weche mag ng'anyo ma osebedo kadhi nyime pacho ka. Anyuola mar Joseph Oduor Otieno, jal mane ochiel kod magina e ng'anyo mawuok tich e boma ma Kisumu, koro ywak ni nengo mar iko wuodgi ohewogi. Kaka Judith Omondi lero, gikwayo tend kaunti ma Kisumu ka otelgi kod gavana Anyang' Nyong'o mane otelo e ng'anyo mawuok tich mondo mi ochwale lwete e ik mar wuodgino. Lit kod kuyo podo kwako anyuola mar Joseph Oduor, jal mane ochiel kod magina e kinde ng'anyo mawuok tich e kaunti ma Kisumu. Ng'amo goche no mosene nango mama to bere ndo peje ni ng'enga na mama ng'amo goche ne ta yema ng'en mano wuda majo. To kone ng'ano kone kijana ni polisi ogoye risasi mopodho penye ndo penje kondele kasani sani kae bange takao nyiso nyara mane ndikan miluongo ne lisago mondo yawa ne Facebook ko yaw ni to kapoko scroll
to picha mar nyathino ema noneno kanyo. Chunya ma iye to nigi lit nikech nyathino nyok otho yo maber kendo ne gima nobuogo dhor chuny an nyaka sani. Thurwana bedo gi buok nikech ne en gima ok nang'e ni nyalo timre. Piny nochama kuma chakie gi kuma tiekie. Kaparo kaka sethagra gi nyithindo gi wokitin gi nyako chopo kama koro dadi nyo inege nek mofuono. Nyo bedo na malit. Kaparo ni nyathina ni kata tich maber nyo onge go makata ot pok nyo gero nikech koso tich. Oyudo matin to chulo go ot to ng'iyo kako chiemo. Jonyuol Joseph koni ndalo 2 bang' tho mar wuodgi pod gionge chenro moramora kaluwore ni gin anyuola mayutogi ni piny, ka bende ma ok en tho mane oneno negi chon, ka koro gikwayo tend kaunti ma Kisumu e bwo gavana Anyang' Nyong'o mane otelo e ng'anyo ma wuok tich mondo chwal lwetgi e ik mar wuodgi. Odiechieng' ma juma wuok tich no ne Anyang' Nyong'o mane ongoza kaka gavana mane ongoza maandamano e piny na Kisumu, kendo kaka ndik mane ong'ere daher mondo mi en kaachiel kod Senator ma Kisumu Tom Jenda atis gidonje mar mondo mi gine kaka ginyalo konya mako garama no mondo anwa kaka nyalo tero nyathina e dala mar Kaluoka mondo mi yik. Okang'e kaka nyathina no chopo e dala ka ibuna yike. Bende gikwayo mondo mi oru nonro mar tho mar wuodgi kendo giyud ratiro kata bed ni gisewito ngima. Daher kwayo matut ni mondo mi jo IPOA ofuatilia wachno haraka iwezekanavyo mondo adier makende ratich nyathino oyudre. Kendo jo human rights bende odonje wachno haraka mondo adier mar nyathino oyudre nikech chiko koyie mondo mi kata ka dhano ni ng'anyo to koyie mondo mi police oti kod gimiluongo live bullet kagoyo kod ng'ato ma onge hatia to ng'ano onge kidi onge silaha mora to police goye. Ng'at ma kala madhi e wuodhe kaka koro nyathina nyowuok mana ni dhi tich kendo nyolawo tich mar saa 8 nyonego bed nodonje tich to po kalisas omake to nyo onge kata mani wach mar maandamano. Joseph Oduor Otieno ne ochiel kod magina e ng'anyo ma wuok tich ma owito ngimane, ka jal moro machielo ma bende ne ochiel kod magina pod yudo thieth e osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Kisumu, kama ringre Joseph bende pod okanie. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi wang'ie nonro ma ogol kod kambi timo nonro mar TIFA kotenre kod weche mag ngima koda migepe ma osenenore ka mago ma omako tich gi sironyo nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donje telo. Kambi timo nonro mar TIFA oyango ni oganda jo Kenya winjo pek e yor uchumi kod atamalo 48 ka kech kod oro to omuomo oganda jo Kenya atamalo 25. E kinde magi duto bende ok oweyo chien onge mar tich e kind oganda jo Kenya ma bende koro di oganda atamalo 13. TIFA bende wacho ni jotend migepe ma osenenore ni tiyo kum thuolo magisedok e apisi oting'o ngire Kithure Kindiki mar migawo mar arita kwe kod atamalo 26, Ezekiel Machogu mar somo kod atamalo 10, Musalia Mudavadi ma en jotend migepe kod atamalo 4. Ler mathoth miyowa ka kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. En report mar 2 motim kod kambi timo nonro TIFA e higa mar 2023. Report ma TIFA otayo e kind tarik 11 kod tarik 19 dwe mar 3 higani e ka ogwelo pach oganda moingo ji 2065. Repodno TIFA wacho ni oganda jo Kenya ywago pek mar uchumi kod atamalo 48 kaluwore gi pek mokwako Kenya, to midhiero mag oro kod kech to oserungo oganda jo Kenya kod atamalo 25. Eka TIFA wacho ni onge tich bende en wich bar ne jo Kenya kod atamalo 13, eka atamalo 1 mag jo Kenya to piny romre negi. Ripodno bende olero ni kech kod oro kanyakla kod onge mar tich olake gwenge mag Kenya eka ho mar okaka hinya to yo milambo winjo pek kod atamalo 62, to imbo mar Kenya to luwe kod atamalo 61, eka dho wadh nam chumbi bende ngima oridore kod atamalo 58, eka Nairobi bende dhano winjo matek e yor uchumi kod atamalo 53 kanyakla kod ho mar okak madiere. Nyanza atamalo 48 kanyakla kod masa mar Kenya man kod atamalo 42.
Tifa bende okoni kech kod oro kwako gwenge mathoth pacho ka eka kuonde mawinjo matek okelo kanyakla nyandwat mar Kenya kod 52% eka gwenge ma yo wuok chieng' ni kod 40%, eka Nyanza bende Tifa okoni kech chieme kod 31%, to Mount Kenya bende kech osasi oganda kod 26%. Report mar Tifa bende oyango ni jo Kenya moko nyalo nindo kech kendo chako riyo, moko to koni nyalo yudo mogo kendo ok nyal riyo ma ok oyudo gimoro bilo. Koteno ripodno kod riwruoge mag siasa, johera ma Kenya Kwanza 56% okoni pok negi nindo kech, eka mago mag Azimio 44% okoni ginyalo nindo kech ma ok gibilo kata chiemo, to ji mamoko to okoni piny romre negi. Ripodno bende oyango ni jotend migepe mane ong'ala manyime chwalo tije apisi okelo kanyakla jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki man kod 26%, ka iluwe kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu man kod 10%, eka namba 3 okaw kod jotend migepe Musalia Mudavadi man kod 4%, eka jatend migawo mar tuke Babu na Mwamba kod nyawadgi mar pur kod pith Mithika Linturi duto ni kod 3%, Eliud Owalo mar tudruok, Aden Duale mar migawo mar lweny kanyakla kod Kichumba Murkomen mar wuodhe kod apida, to kod Moses Kuria mar ohala duto ni kod 2%. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi, thuolo machielo kata thuolo ne korwa kawo yue marwa mokwongo weche manyien mag ang'ich welo odhiambo makama, ka bende na kwayi ni mondo imiya pachi kotenore gi weche manyien ma wandiko kata mwakeloni odhiambo makawuono. Kindiko na namba 336 namba marwa mar ote machok kata jal maloso kod Facebook bende erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV odhiambo ni. Gie sani aneno ka Dalmas Minati wuok Rutek Gashagwa, kata kamano to ketek wacho kamano to chuno gi nyaka gibed piny kaka jotelo ma gibed kendo gitwagi, mane gima wacho. Ma Jwang Jaseme wacho ni en wacho weche mabende wacho ni piny wacho masani mondo mi jatend piny machon Uhuru Kenyatta luor, mano en bende pache kanya Ramogi. John Olwendo kantiere Siaya, Wuod Odinga kik dog chien kata kik onyon break, wacho kamano. Wacho ni telo masani okane kama ochomo kodwa kendo jopiny nyaka chung' mana motegno. Erokamano ahinya. Mano moko kuom ote mamedo yudo ka Ramogi odhiambo makawuono e weche manyien mag ang'ich welo. In bende nyalo medo ndiko na e Facebook kotenre gi weche manyien, omiyo wakaw yueyo ne kaduogo purwan gi weche mamoko mabende nyalo ndike kaka mamedo dhi nyime gi weche manyien kik idhi mabor. Med mana kete Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Machiegni kendo nyakwa Ramogi bang' wuok e ywe adundo na wadhi nyime gi weche manyien mamoko kamoro ni MCA ma North Kanyamkago Jojo Mamba kod mano ma West Kanyamkago Peter Mijungu ne omonji kod kwetha mag ojende od bura ma Migori midhiambo manyoro e gino ma itudo kod gi chopogi e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Uriri juma mokalo. Jojo manigi mathoth e monj no ma bende ne otimore e od bura mar kaunti ma Migori. Kod ma jumbe ariyo MCAs mago bende ma Migori ne oduogo mondo dhi nyime kod twak margi e od burani. MCAs gi ne omolo e od burani kendo ne ochako twak margi kar 8:30 mar odiechieng'. E seche ma twak ne dhi nyime, MMC ma North Kanyamkago Jojo Mamba kaachiel kod nyawadgi ma West Kanyamkago Peter Mijungu ne owuok oko matin mar timo lalruok. Mae seche ma kwethno mago jende ne opiyo kuomgi kod gocho kabendo bila emane oresogi. They planned to attack us. I tried to seek refuge in the clerk's office. That is where I stayed for the rest of the time until the police officers came to evacuate me. Bunge e kama obedo uriti ma oloyo kamora mora e piny ka. To ka koro ng'ato nyalo access magowa e bunge matiende ni kar ng'ani kata yudwa kamoro to nyalo gowa. MCAs ariyogi mowuok e subkonto ma Uriri mane yudo gocho wacho ni monjigi obiro kaluwore kod okang' mande ne gikawo mar chopro mane obagi kod jatend piny Kenya William Ruto e subkonto ma Uriri. Kama noornwa jonjore moko mondo obi ogowa kendo gin mana joma wang'eyo. Tegowa nikech weche moko ma wasebedo kwa light e bunge ma samoro ok dhi maber kendo wadwa no dhi maber. Tegowa nikech nyocha warwako president Uriri manokelo nwa dongruok kendo ne ok siasa. They are aware these are rumors that have been going around that since the president of the Republic of Kenya came to Uriri, there was a scheme to remove some of us from committees. MCA no North Kanyamkago Jojo Mamba wacho ni monjigi en gino machal ka gima ne opangi ka wacho ni kata seche mane ochopo e od burano ne ochich. Ok nyal gowa ni nikech wa welcome the president to security bende ok dwa miyo wa proper care mane idwaro. Ne wa report wachni kane wawinje onge action mane okaw. MCAs no bende koro sendiko dhoggi ka obila oramo ni koro kata gogi tok gibiloko chung margi. How not? Ere kaka dang wawe mokwa deal gi MP wa so samoro the award na I need to be there. Samoro the award Mheshimiwa Mijungu needs to be there. No amount of intimidation will make me to fear discharging my duties as a representative of the people of West Kanyamkago. Huko walipata watu kama 50 ambaye hawatoshi kuwa compound ya assembly wakiwa huko na waka-attack MCA moja anaitwa George Omamba, MCA North Kanyamkago. So walimtupia mawe kapiga kichwa, lakini askari wakiwa hapo wakazuia. Hatua itachukuliwa kwa ile watu waliweza kuingia huko, watakamatwa. Etwak margi e kinde limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori, MCAs gine oyango negisiro jatend piny Kenya. Od bura ma Migori bende ne ogolo ward ma Central Kanyamkago Eunice Odi kod man ma North Kamagambo Collins Osewe e bedo jokanyo mag aputno mar spika ma bende ong'ere kaka speaker panel. MCAs ariyogi ma bende ogolo lemoni bende ne ochopo e romo jatend piny Kenya William Ruto e gwego ma Uriri.
George Juma, Ramogi TV, Migori. Mosenindo Mama Grace Akech Onyango opuo kaka miyo mane ochung' e ong'ala manyime mar bero ngima mine mapachoka. Magine wache alama mane otim ne ringre mare kanisa mar St. Stephen's Cathedral e boma ma Kisumu ma otelo ne kopo mare kar yweyo mare mogik e dalane manitiere sidende kar chungudu bura mageme kaunti ma Siaya. Jafwambo marwa James Okoth ne oyore alama kamano kendo koro kelonwa lipodni. Anyuola mar mosenindo Mama Grace Akech Onyango molo mos e kind wer kod alam. Jower wero wende mamiyo nyasi makama pek moromo kode. Kawelo bende temo matek mondo ochor duondgi e wendego. Iparo mosenindo Mama Grace Akech Onyango kaka miyo manigi historia malach e weche telo mapachoka, ahinya to e kaluo, kendo mahumbe ne olak e pachoka kod piny mangima. Women of integrity is what we are honoring today. The question therefore to us who are leaders today, what will people talk about us? Mama wa kwanza katika historia ya Kenya kutufungulia sisi macho ya uongozi. Nyarbungu kaka bende ne ong'ere, bende ne oywagi kaka miyo mane ochung' motegno gi wach Nyasaye, miyo majahera kendo kata obedo ni ne en jatelo mideo ne obolore. Kaka jakanyo mar Mothers Union ne ojiwo thoth mine kendo tiegogi e weche Nyasaye kod mago mag telo. She displayed refined simplicity. It was so easy to approach her, and she had that character that though she had so many titles to herself, she did not intimidate people. Mama loved her Lord. Mama kept on praying. Mama kept on singing. Mama didn't forget her Bible. And we had to put a special place where she could get her Bible anytime she wanted it. Kane oloso e alam makamano, Senator ma ogwel machon, Zipora Kitonyi, ne oduoko erokamano ne gavana ma Kisumu, Anyang' Nyong'o, kuom loko nying machon mar kar chokruok mar oganda kendo luonge ni Mama Grace Onyango Social Center, e yo makende mar jiwo tend joma mine. When you honored Mama Grace, renaming the colonial name of social hold to Mama Grace Onyango, you honored all of us because of the respect and the love. When you recognized her, you recognized all women. E twak mare, Nyong'o ne oparo Mama Grace kaka miyo mane ochung' ne adier kod kido maber. Nyong'o ne osingo ni tend kaunti ma Kisumu dichweyo kendo chungo kido mar rapar mare e kar chokruok mar Mama Grace Onyango Social Center mondo tim maber, adiera kod telo mar joma mine obed karapar ne oganda mabiro. One of these days, we are going to have a good statue for Mama Grace standing in front of that Mama Grace Onyango Social Hall, so that it can stand there like in many places you go to Parliament, you can see the bust of the image of Jomo Kenyatta and so on. And I think in this city, we must immortalize Mama Grace at that Mama Grace Onyango Social Hall. Ringre mosenindo Mama Grace Onyango ibiro kow e kar yweyo mare ma ogik dalane mayudore Gem, kaunti ma Siaya, chieng' tich abich, tarik 31. James Okoth, Ramogi TV. Ana dhiri wa Rus kamora achiel gi sani.
In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion siling 490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani nyambie ni gani unga ni gani kama Raha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha. Nyeumok kuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni koro donjo weche mag tuke. Jatugo mawuok e piny mar Uganda Patrick Adu noloyo gonde 3 e tuke mokwongo ne klab mar Gor Mahia kendo konyo Kogalo loyo Vihiga Bullets gonde 5-0 e lap Kasarani Stadium. Gor Mahia noyudo gol mokwongo e dakika mar 20 kokalo kuom jatugo Austin Odhiambo. Dakika 4 tok yudo gol mokwongo, Kogalo nomedo gol mar 2 kokalo kuom jatugo Peter Lwasa. Bang' jotugo wuok e yweyo, Kogalo nochako kamane gi ywe kata ne giwe bang' yudo gol mar 3 kokalo kuom Patrick Kadu mane tugo mare mokwongo kawuono ne Gor Mahia. Kogalo ne omedo gol mar 4 gabich kaka giluore no. Loch mar Kogalo keto gi points 6 mbele club mar Tusker FC. Kwa hiyo leo niko disappointed. Kulingana na plan vile tumeplan na haikuingiana. Ingawaje pia siwezi blame wachezaji sana. Wengi wamekuwa nalo wageni. Na pia kumekuwa na challenges hapa na hapa. The more vile tumekam imekuwa very normal sana. Kwa sababu tulifika huko kitu saa 10 usiku. Kuna changamoto mob. We're very pleased. I thought for parts of the game today there was some really good football played. I don't think, look, it was far from being a perfect performance. There were some chances we missed as well. I sort of thought we went 2-0 up in the first half, and I sort of thought we, for the last 15 minutes of the first half, we probably let Vihiga back into the game a little bit. They started playing a little bit more because we maybe were taking a few too many touches on the ball because we were maybe a little bit comfortable at taking the 2-0 lead. So I think overall, probably I'd say 70% of the game, there was some really good stuff from us. Ramogi erokamano kuom keto Ramogi TV weche manyien mag ang'ich welo chopo e giko mare sani nyaka Ramogi waromo kendo koromo saa 3 weche manyien mag oimore odhiambo ma kawuono e lo Trevor Ombija. Poj gi pak ne joma osero weche manyien mobiro ni sani e weche manyien mag ang'ich welo. Jaloko mar obedo Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati, oriti masani.
partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire